Nyakora Mogejwang machiegni wantiere karaka chenro mara mbakoromo chako sani to wadarango dongruok makaluo. Serikal osebiro e counties wa mopogore opogore gi paro gi dwaro mano mara chopo lek jodak e alworawa makaluo counties duto e yo makare ngima gi mondo mi oting' malo kaluwore kod dongruoge manitiere. Kaka jopiny bende wantiere kod ng'eyo ni dongruoge mikelonwa e gwengewa waluwogi e yo machal nade, to onego bed ni penjo mage ma wapenjo kotenore kod chal mar wach ma wantiere godo nyaka sani Nyakwara Mogejwang'. Wadabedo gi twak achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi kod mano ma Kisumu ka wanono kendo wago mbaka e chenro mar mbakoromo. Watemane rango Nyakwara Mogejwang' ni ere kaka wanyalo loso lwasi makare obede ne jopiny ka dongruoge makamagi bende bironwa e counties wa kuonde duto ma waaye. Arwakini machiegni bed koda ka nyaka giko ka indikonwa achiel kachiel kokalo e mbui magwa duto te mag Ramogi TV, Ramogi TV e Facebook, X kachiel koda ka Ramogi TV Kenya e mbui mara YouTube kanyo kama idhiyodowa achiel kachiel. Mondo ma ochop kare Nyakwara Mogejwang' wantie gi chenro ma yelach adhi bedo kae kod welo achiel kachiel mondo mi wagwane mbaka ni kodgi mana ka wantiere e studio kar kae. Nitie sigana machielo madhi bedo kae ka waluoni kendo wakoni kaka wayude odiochieng'ni ma kawuono. Adakoni welo mwantie kod e studio ma Nairobi ka amigi thuolo mondo mi gimoswa ne achiel kachiel kama wantiere kar ka kato bang'e wabodhi nyime kod twak. Antiere e studio ma Nairobi kae kod jasiasa ma en George Mbuta. George Mbuta oyawre kendo machiegni, erokamano kuom thuolo mar bire e studio kinyi ma kawuono. Erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru duto. Erokamano ahinya Nyakwara Mogejwang'. Bende wantiere kae kod Wycliffe Nyafwanga. Wycliffe Nyafwanga en jalony e weche mag telo kendo dhi bedo kodwa achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi. Oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Kileo, namoso Nyakwara Mogejwang' kumoro amora ma gintie. Erokamano ahinya. Kamachielo Nyakwara Mogejwang' e studio ma Kisumu wantiere kanyo kod jalony e weche mag telo Easter Achieng'. Easter oyawre Kisumu chiewe yo machal nade okinyi ma kawuono. Arwakini machiegni kendo erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio e twak odiochieng'ni ma kawuono. Erokamano ahinya Nyakwara Mogejwang', mano e kaka wadachako twak. To sani wawinyane sigana kotenore kod chenro mopogore opogore ma osebed kata ka itimo e gwengewa. Kaeto bang'e ang' wabi kar ka. Millicent Adhiambo nolosonwa twak sigana manobedo kanyo ka owinjo kaka jatend migawo mochung'ne mwandu mayudore e bwo lowo kod yuto mag nembe mano Ali Hassan Joho kano timo limbe kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Gino mano wacho kotenore kuom sigana mara mano Kabonyo Kanyagwal nyaka sani osechopo kama chal nade. Mana achiel kuom dongruoge madongo mowacho ni sirkal ma Kenya Kwanza osebedo ka chwalo ne jowa makaluo. Ochal nade nyaka sani? Wawinjane sigana kato bang'e waduog twak odhi nyime. Magene owachi e kinde mane jatend migawo mochung'ne mwandu manie bwo lowo Ali Hassan Joho ne dhi nyime kod limbe mare e kaunti ma Kisumu kuma ne olimo chenro mag dongruoge mopogore kamoting'o gedo mag kuonde goyo rech e dho wedhe kaka Ogal kod Asat e kind dongruoge mamoko. Jo bende noyango ni chenro mar gero senta ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo kaka banda makeyo koth rech e alwora mar Nam Lolwe ochung' nikech wach mane giwinjo kowuok kuom contractors ni jonema ne ochungogi mondo kik gichak tich. Ule contractor amesumbuka sana kupata approval ya NEMA. Kupata approval ya NEMA. Wewe mtu wa NEMA unasahau kama hiyo mradi bado ni wa serikali na ni wananchi, ama ile kitu inaitwa NCA. NCA kusumbuana na contractor kumpatia approval, amba hata county tumekubaliana hapa kwamba they will be supporting these programs. Jatelono otelo ni weche machalo kamago mathiro dongruok ok gidwa winjo anyeto e migawo mochung'ne ka okwayo mondo migepe mopogore mag sirikal omakre oti kanyakla ka migawo ochikre tir gi tijegi maonge ywaruok kod ketho seche. So that sometimes unapata lawama ambaye hujui inatoka wapi kwa sababu mtu mwingine tu hataka kufanya kazi yake. Na I have told the contractor, immaterial of all excuses, hii wiki isipite. Hii wiki isipite. Na nimeambia watu ya NEMA, tafadhali bana, tutaheshimiana. Kama watu inafanya kwa department yangu,
I will not allow anybody to delay me. Do what is supposed to be done, lakini usitusumbue kutudelay. So hapo na NCA and any other government institution, tafadhali don't delay our projects. Jo bende ne okawo thuolono mar singo nigi dhigero senta mabiro konyo e kedo kod masiche mag nam ka bende owacho ni odhi loso kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo onene apisas mage masiko ndhiyo jolupo piny maru oduoko ndamono piny ka owacho ni chenro makamano ok owinjore nikech lupo ema jodho nam ogenoe. Watu ambao wanapata shida in the lake lazima tuweke namna ya kuwasaidia. And therefore hapa I've told them na lazima tuweke kitu naitwa search and rescue center ambayo iko na state of the art communication and monitoring. Sivyo? Hii mtu akiingia huko ndani tuweze kuona nani yuko. Na akipotea tuweze kutrack them and help them. I will reach out to my colleague Kithure Kindiki. Niambie yeye tafadhali bana, niambie hii watu wa salama wapeleke watu yetu polepole bana. Huwezi kuchukua boti ya mtu ambaye hiyo ndio maisha yake. Hana lengine lolote. Magibiro, bang sirikal, kotelnegi kod jatend piny William Ruto. Nesidho ayanga, gedo mar banda makabonyo Kanyagwal, mane dhi bedo senta makeo koth rech kaka yorno mar bero weche lupo e alwora mar nam Lolwe. Chenro ma osegwaro kapok ne ochaki gino makoro ne kelo ng'ur maka kod kacha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakura Ramogi jwang' mano sigana mano losna ka odiochieng' manyoro. Debed ni sirkal chako chenro mopogore opogore mag dongruoge to ok ne ka gichopo e yo makare. Aonega chake studio karakato yena mondo mi achaka ne kod Easter achieng' ijadak ma county ma Kisumu. Manya bedo ni achiel kuom dongruoge mantiere karaka. To bende en adier ni nitie chenro mamoko ma sirkal osechako e county ma Kisumu. Mokwongo matiyo mosechak tich kuomgi gima pok ochaki to pacho piny ni kanye. Onego bed ni giluwogi koso nyaka menygi ka kuom jotelo mamalo kata jomoko man gi interest kata ka gionge oko mara kata ka gintiere oko mar county. Erokamano ahinya. Wawacho from Kisumu koni nikech warango kaka dongruok nyalo bet. To wasineno ka conferences mang'eny bende biro Kisumu koni mar investment. Yore koni nitiere weche mag investment makata machiegni ne wayudo ka President obiro Homa Bay County ka wacho investment mag this particular region. To kwarango mago to warango ni investments gi kabiro to jopiny to ong'e ni ang'o matimre. Jopiny bende dwaro ni same iwacho wechegi tie gimoro miluongo ni public participation. Nego bed ni gimbe gitimo nonro mondo ging'e ni ang'o matimre e piny nikech pesa mitiyogo mondo tim tijegi en pesa mogol e ushuru to moko bende oholi nikech gitiyo ni jo Kenya. To kaka joma ayo koni gin bende gin mana jo Kenya go. Koro wasineno pogruok. Ana wacho ni wach rech. Nikech rech nitie pesa mang'eny, gi omenda mang'eny mar blue economy. Maber kabisa ka pesa mawatiyogo e blue economy ok en mana mar uso rech, en nyaka water transport. Maka ok wayud kaka maritime law konyowa mimako jok matiyo gi water transport. Mago bende yudo ka lose tije mang'eny. So warango ni gima Joho no wacho no en gima nego warang matek kabisa nikech water transport kelo pesa, rech kelo pesa, tourism kelo pesa yo kuondegi. So mago bende nitiere gik ma osebedo katimore. To jopiny samoro paro ni mana gik matimore mana e yo ndara kende ma iringe ok en gima kelo dongruok kende. Warango kendo ni kwarango kata conferences mabiro. August kae wadhi bedo gi conference maduong' miluongo mar art miluongo ni Festac. Mar Festac mar art ni bobet ma nyaka nitiere conference ma mine dhi bete, youth dhi bete, ma boketo Kisumu e alwora mar piny mangima. Koro waneno ka warango ni ka tich dwa tire gi yo koni, nyaka wati gi sirkal mamalo gi mapiny, county government gi national government. Mondo gik ma itimo gi sirkal mabiro konyo jok mopogore opogore bende yudo gik mopogore opogore. Koro bende warango ni kwarango nyocha puodho ji e telo. Ji wacho ni kinarango mana jok ma tiyo bende e sirkal.
eka samoro ineno Jobi. Wan nyoro ne wamor kabisa ka wan alumni mar Lwak Girls. Waneno ka Atoni wuok mana kuma nowuok e Lwak Girls mano oa yo koni. Koro gima wawacho ni ya, waneno ka sirkal rango kaka ji tiyo koni, waneno ka ji nowacho ni ok gine ka gine sirkal. Sirkal ineno mana ka ng'ati nitiere. Wasineno ka cabinet secretaries moko bende oket kanyo. To koro ok en mana keto ji kanyo ni ineno mana ni ng'ato bet. Wadwa rango ni jogi kosiketi kanyo, lokruok mane ma japiny neno ka jogi kanyo. Lokruok mobet mana ka jok marango kaka omenda tiyo kaka sirkal mar wawacho ni MPs, National Assembly. Bende nego tijgi mondo reng ni ka jok moko ikelo budget no biro gik ma ibo tiek gik ma nosichaki. Nikech inyalo bet ni tiere projects ma nosichaki, to program management committees ok rang kaka projects gi itieko. Dan kaka itieko gi maber, ma yaw gi mondo gitimi jopiny. Koro mago emonego bed ni warango ni, irango ni project mane mantie kari, MP ni rango project mane, MCA oketo ni projects mage mokadhi gi county government, mondo pese manego bed ni biro mondo okony jopiny. Erokamano Easter. Kapok aduogo e studio karaka mondo abenya ne pacha George Mbuta, manogo e studio karaka. Iga mokalo, chenro ni nobiro kendo nochwale e county, wacho ni kar dwe mar 2 ka, jatend piny Kenya noidho Komeko, mano mane jolo, kendo wacho ni ka koro itimo gimiluongo ni ground breaking. Ohinga nochiw kata siro ne oger kar kacha, manyiso ni gedo makamae chakore ayanga. Nyakwaro Moge Jwang' odani wawinja ne tipo mantiere karaka, ma kane jatend piny Kenya nie chenro ni, ne oloso ka olero ni gik monego bed ni itimo ka ground breaking ni nitiere. Ng'ama nitie kanyo jok mano miyo rak. Ang'waranga ne higa achiel gi wiye mosekalo are ni chenro ma kama timre, gin gik mage mosetimre Kabonyo, Kanyagwal. Wawinja ne mondi. To the center of Kabonyo fish farm, which is now the fish hatchery. The success of the hatchery actually determines the quantity and the quality of fish for the years to come. So this is where the incubation is happening. Again, since we'll be introducing 2 different species, we'll be having 2 different incubation methods. So for the African catfish, we'll be using the jar method, and for the tilapia, we'll be using the tray method. In the hatchery? Inside the hatchery, which is located right here. So now our targets are quite ambitious because the success rate, we usually measure it in the hatching percentage success. So we are aiming at least 80%. So over time, as we research, we are hoping to even improve that numbers so we can deliver even more fish to the farmers and then to the market. Very good. Thank you so much. We have agreed this project finished 1 year. Yes, sir. Is that okay? Of course. Within 9 and 12 months. We'll do everything possible to make it happen. Igadi achiel, inyo kanyo gitiyo kata gi ishara, igata di achiel kende mane irango kanyo to chenro gi ochak tiyo. En ang'o mosetimre thuolo madiga achiel ni? Antie ka kod George Mbuta, ma en jasiasa ma bende en e mrengo mano mar jatend piny Kenya. Okonwa Kabonyo Kanyagwal winjo kanyo gik mantiere kanyo. Geno mar bedo kod nyithind rech moyo milion 7. Omenda maromo bilion 2.5. En omenda mathoth ahinya. Mano milion 2,500 kichaka kwano milion 1 kosudo nyaka giko kama ntiere. George Mbuta machiegni kama ntiere karka chenro ma kama higa achiel osekalo are ni gino chake. Kwadhi kanyo siro no kende mantie kata ka en slab smiti moger kanyo ma jatend piny Kenya ne orango chenro mano mar timo ground breaking. Nyaka sani ground nosebedo broken to ang'a timore iye ka. Erokamano. Mokwongo tik wang'e maber ni nitie procedures ma nyaka waluw ka project machalo Kabonyo Kanyagwal no itimo. Number 1, nyaka bed ni watimo miluongo ni wa comply with the NEMA rules. And it has taken time. Beside the NEMA delaying to issue the licenses, we also have we had the flood. Yeah.
at Kabonyo Kanyagwal wabedo gi flood makata sani ka pitimre nade dok piny. To kiwe issue mar flood. Normally ka a contract is awarded to a contractor, the site also be handed over to a contractor. It's upon the contractor. Some of the contractor was doing mobilization of machineries. And I'll take you to another project about the same thing in Igachiel, the Dongokundu, the special economic zone. Take only concurrence. In the project and project Moedo grants from the Hungary government. To iti approval manaka the parliament ma Hungary. Mati benare documentation mabed approve gijo parliament ma Hungary. Masamo wo kodini wasayo do mano. Mara riyo bedo mar flood chabe koro konyo wan ke koro contractor matiyo site kachia ongeyo ni kae issue mar flood nyakotima ngoa nyako address kogero the project. The other thing, the contractor must also mobilize machineries mondo bedo go the site. As we speak right now, awuyo gi director mar NEMA ilongo ni Namu DG. So he has confirmed to me by the end of today what they do that the clearance from the NEMA. Negirita ngo tulo mariga chiel nikech mai wacho ni en state agency ka intire kaka NEMA ang'omio negi take long tiwacho ga ni migepe ka migepe pinyo kaka jo no wuoyo karka jogo maduoko chenro mag sirkal chien nikech wacho ni tulo mariga chiel en compliance machal nade mane dwarore nyaka jo ne los nyore koke wacho ni giko mar kawuono giko dhi bedo katimore. Ero kamano aparo ni sirikal benitie kaka jitiyo mopogore to nitie relevant authority ma is going to handle kaka the NEMA handle project baka Bonyo Kanyagwal. And kineno ka minister mochung ne project oringo mo the site mochiwo CM ne NEMA. Nitiere they'll give us a course why action cannot be taken against them for the cow igamangima mar issue licenses man NEMA mono project of the jime. To kiwe mano kiko wundre oadwa inge maber ni Kabonyo Kanyagwal the issue mar flood was kata some wo sanini osedok piny to pokorumo completely. To the government or confirm ni the project is to start in September, first week of September. Yeah, officially. The contractor has confirmed to us ni also mobilize the machineries. Yeah. Second one, NEMA was confirmed they are issuing the licenses and flood about Tirenade by corridor paying. To be the mar flood kanyo kapok project or kick off and put my bear ne contractor maditio a site. Some of the factors many have considered and the issue mar flood in that area. So koro gibabro wacho ne joka nyanam joka Nyagwal Kabonyo ni waserito higa chiel wika chiel kende ok ngeny malo higa chiel morito chande. Koro the project is starting officially first week of September. Yes. Wabudi Kisumu. Wabubido karkani waborange achel kachiel kako bubido kaka ntie. Nyafwanga machiegni. Irango chenro ma sirkal kelo. Kane ntielo mokwongo mane omenda mane sirkal dhi rwako kane cabinet no se approve mano iga cha mara 2022 kato bang'e 2023 dwe mar ariyo ne obedo timo grand break mano temore. Gini mantie ka en bilion adi 2.5 mwacho ni en grant mawuok e pinyno mano mar Hungary. Orak giduto ntiere karka. To japiny ok ne ka gigi dhi nyime. Debed ni en achiel kuom gigo makawo picha marach to kete wang' sirkal ni yawe mondo mi ochak gedi igni kadho chak mondo mi obi oti kode kinde mabiro nikech nya wacho ni dongruoge mopogore opogore itiyo kodgi e yor siasa bende. Erokamano Cleo kendo. Mokwongo en wach marach ni launching mar project otim higa koro kalo. To gimosatima meaningful onge. To ka jatend migawo mochungo dhi mogo koko mo wuoyo mo wach NEMA to koro winjo ka NEMA be koro kaka winjo wacho na koro NEMA wacho ni koro certificate dhi chiw kawuono gimosarite higa mochuno waziri modhi kucho. Problem ma wan go midiro man go Kenya ka en ni tiere weche mag mibadhi ma ok dang wawuoye corruption kato siasa ma ok ber ineno ka koro sani
inyalo wach ikoro sani koro ng'ato nyalo wacho mabedo onje e politics ndone ka sani ne okaw jo ODM no donjo kanyo no donjo sirikal koro nyaka ne weche moko timre sirikal ka yudo ka koro achiel ariyo adek dhi mbele wach mar siasa ok dang' wagol oko the truth dieri makende and then there was a reason momiyo gini no delay to reason ni it has nothing to do with due diligence and procedure. Contractor kosabi contract me roll on the ground nitiere work plan ka work plan mine na saneno king'iyo work plan part gimonego tim CPA critical path method gimano nego tim by sani onego bed ni infrastructure kuchako project machalo kama nitiere infrastructure moko mani miket machalo konza ukuongo loso infrastructure piny drainage nango kamano nikech already contractor ok no sign agreement gi government mangari to mwanti ngema be and no sign agreement with government makanye makanya ka koro chudo ne contractor is not contingency logistics maka chudo ma the contractor and contingency koro it is up to the government masama ne government ka contractor mabi contract approval ne government gi guarantee nango ma detimore ni hangari government demiyo gi pesa koro wagol that process wawach ni shida man kanya ka weche mag mibadhi no satimore ok dang' otamre higa chiel bor nema approval waneno ga pile nikech mo ke project 2 billion sen project matin ang'eyo to migero Nairobi sani most team ne clearance within 5 months block 4 months ot my billion madhi mana bicha kuchela beta golo chika par gitimore mang'eny kidhi apa hil ka nitie project moko mane timo feasibility kidhi online na mede do kaka layout mar feasibility studies metimo watemo na kwayo ni mondo nikech bakore ni kwayo gimbada gitimo onge there is a proof, there is an evidence ni nitiere gimoro manomiyo gino kodhi mbele koro penjo monego penjo ne mondo kik wachak wa fall on the same mistake. What's the problem? Shida ni midhiero ni kanye jo ene jotich sirikal kaka jo temo wacho ni en uzembe iyudo ka nemo TTJ kako nengo timre maber nitiere jok ma jo temo mention ni anybody involved emomiyo ka wacho no dhi wuoyo nyaka waziri mar mondo you facilitate koro ko wacho no dhi wuoyo gi waziri mondo facilitate to ing'ama dhano retrospect kare nitiere delays moko e sirikal ka manyalo timore passively mondo onyima dongruok mar jopiny e gwenge moko makoro mano kitimo analysis ma statement ma waziri wacho timo analysis e project nikech iwacho ni sabi pimbo gi nyamin project mar aquaculture or paranya notimo moro mar ginene Kakamega marriage eto due diligence no tim nango eto ne maneno chalo nango marwa ni mokwongo en e context mar project moro ma sirikal donjore bedo complication koro en kwayo it is an evidence one ratiro kendo proof from the minister nini tiere weche moko mag sirikal mano miyo gino ok ne mbele emo mino ko wakwayo watemo wacho donjo sirikal kata be man wacho no kwa donjo sirikal wajoluo lakini kaluwore gi timbe machielo de wageno ni gik makama dibedo facilitated kaluo mondo yud dokruok mapiyo piyo. Erokamano ahinya. Mana gi kanyo bende Easter achieng' arwaketwa kendo mondo mi ilernwa nyabedo ni moko gin mana chenro ma ochan e yo makare kata ka en chungo kata yie mondo mi gidhi nyime giduto gin gik moko mosega pangi wacho ni en ga mana strategy muketi iwinjo kanyo ka seyo ibione bede migepe mag sirkal monego bede timo tijgi to yangore ni ok gitim tich e kinde madwarore kiwinjo ni kawuono kaka George Mbutalero certificate onego bed ni ichiwo kanyo mondo mi chenro ma kamago chaka contractor chope site nitie gik moko ariyo ka bede migepe ariyo NEMA kod National Construction Authority giyudo seyo maduong' ahinya twak manyoro mano bedo godo ka jatend migao wuok gi wach machalo kama tiende nang'o ne bede migepe moko ma utiyogo karka de bedi mane kaka sirikal tiyo kaka jowadwa osiwacho samoro gik moko itiro nikech ng'ato dwaro mondo ng'ato omiye gimoro matin koro magi bende osibedo ni mibadhi bende miyo dongruok ok bedi e piny kaka onego bedi and gimatimore ni mibadhi bende miyo kata jok moko e sirikal miyo githiro dongruok mag kuonde moko nikech kaka giparo ni kuondego ka omi gik moko bodongo mohingo waneno gini ahinya kuom projects monego bi ka mayo koni ma aquaculture moko osithir ahinya monego bende ne timo kaka moko onego ne tim to pod ikadho mabiro yo koni
and mago bedo ni ng'amo bet ka sirkal kocha ma onego bed ni ogo sei e yo monego otim piyo mondo projects odhi nyime. Koro mago bende wawacho ni jo Kenya te gin jok machulo ushuru. Ka projects biro koni mondo okony jopiny ka jo Kenya mondo giyud dongruok, idwaro ni ng'ama obet kocha manego bed ni chwalo gigi mondo dhi piyo mondo chwal gigi mondo dhi piyo. Koro wawinjo ni gimosebudho for higa achiel nikech ng'ato donjo sirkal manono gik moko mondo dhir gik moko mondo otim piyo, koro miyo gik moko dhi piyo. To mano wacho ni mibadhi momiyo jo Kenya moko ok bi nikech ji te onge gi hawi mondo joggi bodo bede sirkal. Ko wacho ni koro jo ODM mano donjo sirkal. Tiere jo piny moko mantiere parties moko ma gin gionge e sirkal. Mano nyiso ni nego wan tim nonro ni jok mindiko mondo tim tich gi pes jo Kenya. Kok gitim tich gi pes jo Kenya kaka ne giti, to onego giwuog kuondego mondo ket jok manyalo tiyo ni jo Kenya. Nikech gik machal kamagi en injinia odhi rango ni gini nego tim maber, ogo sei mondo gik moko tim maber. To ka githiro dongruok mondo ng'ato miye gimoro matin, to mano miyo ni jok mantie konogo nego ogolgi mondo ogolgi e tich mondo kik giti kanyo, nikech koro wawach ni koro tich sirkal ema janema pod duode tiende. To koro jarech moro kata jalupo moro ma en mana gi fish pond moro matin, ama en mana gi cage moro matin ma embe dwa timo mondo nema omiye mondo opuodh gik moko mondo oyud kako tiyo, eto botiyo nade. Mano nyiso ni thirruok mar dongruok ma jopiny wuok kuonde moko mag sirkal mano nego onon kabisa mondo gol jogo mondo jo Kenya odong. And jok moko ok nyal ket ni ok gidong nikech nonyuoli kamoro, to koro ng'ato paro ni nikech nonyuoli kanyo ok inyal bet ni nyalo dongo ka jok moko. Mano ok gima ber. Erokamano ahinya Easter Achieng'. George Mbuta, mibadhi en gima ntiere karka. Bende en gimoro mwayiere waduto ni mibadhi okwako nyaka chenro ma sirkal mamalo kelo ne jowa piny, to keto pogo tijegi bedo matek ni mar ng'ato penjo ni en ang'o madhi yudo karka. Ma ok en kata kaunti ma Kisumu kende malose, kaunti waduto, wach Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu, mondo chenro donji, ng'ato penjo ni anta dhi yude ang'o. Paro ni inyalo gole yo machal nade. Riembo jok manie apisego en yo mar konyo, kose en mana mar dhiro jok moko oko miwacho ni ng'ane ok oyie tiyo kodwa yo makare. Kade apisa matin ne jowe mowacho gik mano wacho ka. Bende dwa neno kane nigi tiyo moro makare kata yote tich e kinde mag chwalo dongruok ne jopiny. Erokamano. Kineno ka minister owuok oko mowacho gima nowacho chande, moywak ne minister colleague mare mar interior ni action has to be taken. Mibadhi to an individual issue ma ng'ato manyalo bedo ntima demand to sirikal dhi kawo action ne jogo motimo delayance mar issue of the permit mar gine mar Kabonyo Kanyagwal. Aparo ni kik wawuo mang'eny nikech the matter kiwinjo ka caliber mar minister nyo raise that alarm to the matter is already with the relevant authority. Koro wuoyo marwa samoro wanyalo preempt the outcome mar the authority matimo investigation mondo establish na ng'o mane rach motimore, kose who was the impediment manochung' mbele mar project no. So for now wamiuru sirikal thuolo akuwa un juma achiel to wane ka project otimore. Kata project dhi nyime to action must be taken ne ng'at manotimo ang'o mano kotiyo tije monego bed ni tiyo tije. Kamano. Erokamano ahinya. Nyafwanga, telo makare chakre mana gi jogo bende man malo. Nyoro wanno kanyo ka jalup gavana ntiere. E kinde mokalo bende kane Ruto dhi yawo, jatend piny no dhi yawo timo ground breaking kata yawo chenro mag chako gedo Kabonyo Kanyagwal. Odhi tiyo kode kaka ranyisi nikech en achiel kuom projects go madongo mantiere kanyo mano dhi yawo. Telo mar kaunti ne ntiere karka. Lwasi nego lose yo machal nade mondo mi kata dongruoge mikelo piny jowa bende olu. Ng'ama nego bende luwo kaka en projects ma malo e sirkal ma malo. En ting' jaod bura koso sirkal mar kaunti mondo nene dier gigo chopo makare. Kuom ranyisi Kisumu ok en kata mar Kabonyo ni kende mantiere ka ni luwo. Nitiere mano mawuok
gedo mano mar kar konyo jok ma masira mag apaya oyudo mana alwora manyalo wacho ni mano Nyabondo Trauma Center ma bende nowach ni igero kendo mano bende osekawo omenda moro ma kore lach ahinya. Iwacho ni chakruok mare ka nigeno dhi kawo siling mano milion 163 kotieke kata bang' revising contract no ochopo kacha milion 202. Iwacho ni telo mar county konego bedni range koso en kanye monego bedni ikete e chenro gi duto. Wasaketo gima kisungu luongo ni bad habit weche mag telo gi siasa. Ka sirikal osa budget ne project mokawo pesa motengo mokawo officers mag ka jotende mowacho ni wager ang'owa wager fish farm kata wech mar Kabonyo ichakelo wenang'o waketo tabia marach e siasa maka maendeleo keti tisera sera ka ng'ama dwaro sero nyako mondo dago apenji from kako nego time anene government onego los policy mondo bi utim maendeleo mara mora nitiere nonro betego mang'eny ma kisungu luongo ni research nitiere gima kisungu luongo ni feasibility studies nitiere nonro mang'eny gi weche gi luongo ni fuono dho expert gi jopiny community consultation ma wa come to conclusion ne by project mar rech ni wakete ka ma watim ne approval matim ne matere cabinet ma cabinet approve ka cabinet osapprove ma gi identify kata ga yud communicate kaka location ma wacho ni a project ni wadhi kete Kabonyo en wach mar rech titime kama fine disanere nemo approve kata approve o approve fine pesa wuok anye pesa wuok e treasury department man is in charge National Construction Authority ta efficiency kosa time kama onego mede kaka no watime ne onego mede gi kaka time ne efficiency masirika system masirika onego mede ngo kende kana sirikal ma penjo ma wigi diti kaka onego mede penje time penje mamoko koro ngeno sani koro buko koko chako wuok koko yudo ka menezo chako bire wecho chako wuare jojo chako gocho ne nema niko kedo time ngo niko kedo time maendeleo fine mane siasa makanya ka koro wawache kamano ka maendeleo ma chalo mar mitimo Kabonyo jano sabedo to county government was present to national government nitie ok en mar mbunge onego beni county government through minister kata migawo mochung ne weche mag motenore gi weche mag rech mineral service obedi gi strategy mar gi county government wacho ne nitiere project moro mitimo ka kore yudo ka ng'ama mochung ne county government cha obedi in contact gi contractor number 1 nikech ngene ok ang'e ka contractor tiyo nade ka normal project man watimo kaka weche mag development te yudo ka committee moro loso committee makelo county government committee mar contractor committee makelo national government ng'ato be wuok e treasury nitiere mondo misame loso project ni kidhi adhi county government ipenjo county government to gin gi information e project ni kibiro tipenjo treasury ong'eyo kibiro tipenjo idara manema ong'eyo onego bed committee makamago onego bedi but responsibility koro onego bed ne county government nikech giche koro nitime county to be wang'eyo kaka go siasa Kenya gimoro minimo wacho chama chiluongo ni ideal to reality ka luore kaka piny en siasa ma Kenya ka onego bed ni committee cha oluw gigi mondo ng'eni to gino ochopo kanye shida ma wayudo en mana ka wasayuak wach mar mibadhi be jotelo kata mar sirikal ma gwenge ma county government wude ni an jatelo ma gima yude onge we ate wacho gima yude onge do ni maendeleo ndi na jopiny be nitie chia moro be wasaketo culture moro politics ma ng'ato nyalo wuo gi chunye ni anana Wycliffe kama gombo na sime mondo walu nondo wakwayo county government mondo ti very closely gi sirikal malo mondo gik maka magi mondo gi non mondo gik maka magi odhi mbele but chutho kako no time kako nego bene time public policy kata new public administration en ni ke jatelo mar sirikal mamalo mawinjowa to responsibility kata osami ondamo osami kata teko osami gi chik ni gero trauma center ni e buoya mane ok gima chiwo nego kinyi kada ita yudo deliverables take to visa deliverables wacho ni ya action plan wacho ni ya by the end of giko dweni onego beni foundation osechopo kanye waningo monitoring revolution plan koro wasaketo siasa moro kata tabia moro Kenya ka mati mangato nego tim koro idwa sae mondo timre nani mondo te wakwayo ni county government otigi authorities ogi national government mondo beruok kata dongruok mo mosake
Erokamano kapok adhi Rista, George Muta, en adier ni komiti gi ntiere nikech chenro mwayudo chal ka gimitayo gi kod sirkal. En government delivery service, ne wantiere kanyo e kinde kaka intie nyakona katoyo nitie presidential delivery unit kama giduto gin chenro mantiere to yara gin e komiti ma chwalo dongruoge e counties wa. Erokamano. Normally counties kanitie project ma sirkal undertake in an area, wantie miluongo ni multi agencies. Multi agencies kama koting'o mabedo chaired gi the county commissioner and oting'o different multi agencies ma are concerned with the project madhi nyime no. Kineno kaka sani iwacho wach mare construction mar Nyabondo Trauma Center. Nyabondo Trauma Center is a two-story building. Has got a bed capacity for men 53, women 68, and then children 30. Over 150 bed capacity. To wabedo gi gine ICU, wantie gi HDU2, to wantie gi operation theater, wantie gi CT scan, to wantie gi ray ultrasound. Cost Maria Kewachono is going to be 163, but as far as 200 million. These projects, Idoka, the MP of the area, my brother Aduma War, Tio Teach Maber Kabisa Nikechi, Aduma War Samoro Kinya Wije Koko Kegweng. To the only committee stages in parliament. A committee stage, members of parliament should participate vigorously at the committee stage. Kanya magi allocate pesa to different projects in the country. Ibinjo. Koro Manya Bondoni is one of the projects my is ready to be launched. The project is excellent because the MP of the area Timo follow up kendo luwo serikal modo okaw go kony kuom serikal odhi kony go jopiny. Ma follow up nigi moro manyaka timre. Follow up has to be done. Aya, nyafuanga iwijo kar kanya duogi iri kachel kodaka Easter chiek mondo miao kono ni ting mane ma jod bura gintiere godo follow up nigi moro madwarore koso oyo kato Easter kaka duogo ira en kono weche mag community consultation kata choko pach jopiny kotene kod dongruoge mopogore opogore mabiro. Bende oserang ni maigi magidwaro ahinya kata pressing issue maduong' ahinya magidwaro dongruogno kanyo koso dhi biro to jopiny ok dhi winjo ber mare. Aduogo kanya kuno mogi jwang bang' yo masani kantiere ka kod wenda George Mbuta Wycliffe Nyafuanga kod Easter Achieng' waduogo bang' yo makao sani kik dhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold.
Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob roll on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare Ramogi TV biro kanyakla kati yako na Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P Yawanya wauntie kikubedo mabori ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this Ukangengi moro tawinyo Romani ninja the entertainer maintain your position ili udakanyoke ka fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Nyokora mugijong machiegni wantiere karka cherogi dhi nyime to wacho ni kine matwak dhi nyime kama Easter Anko no akachel kona kanyafuanga kod George Mbuta kiwacho ni launching ni tiende nango nikech sirikal nyalo launch gigi mopogore ilonche kidachak gedi ilonche kosetiek gedi ilonche diere kako binne kaka progress dhi kosetimega yo machal nade mago duto angwarango kanyakora mugajwang akwayo mondo indiknwa sani nyaka giko mar chenro pod wantiere kar kae kod wenda duto wago mana mbaka dongruogegi gin to gin mage ote makamage okidhi neno gi yamo kata kamano yiena mondo mi asom gi kae achiel kachiel go kale mbui mago kae to Easter mana kamana koni echa mar community consultation angi kwanye gi kanyo Ruth Nyathi Ochieng wacho niya dongruok pok ochopo kaluo yo makare dondruok mang'eny gwenge modhuro pod ni chien kaluo yo Nyatike kocha to kata mana nderni ema pod onge kirango gwenge machalo kaka South Sakwa mano ya Wendo sub county penyo mantie kane kata sitima ema pod onge gwengegi pod ji tiyo gi tach nyangile tin ji ema tiyo gi sola Kisumu bet berberie nitiere sitima gi lam gima duogo kaluo chien en siasa manono gi mibadhi moluoro jotend county maendeleo ikelo ng'eruok kik ng'ato iwacho ni odhi nyime kanyo ikele mana e wechegi mag ng'eruok owacho ni mago matimore county oteno chak tie kara wacho ni ikelo e ng'eruok mana kik ya ng'ato e sirkand county to ok dewi kidwa ni josiasa okony gweng'u to nyaka ibed mfuasi mare kendo igone kura kata orach dongruok ma waneno kikelo gi jatend piny kaluo en mar manyo kura ma 2027 piny na jolony ni kaun gi jaod bura manigi ubagusi gi tend county ma jomibadhi jopiny winjo kawo kinge mage nikech dongruok winjo chopne ji te kaka jochulusuru aluotu akan umoja inako erokamano Ruth Nyathi Ochieng ote machielo mapontiere kar kae Edwin Ochieng wacho ni jok mantiere kar ka wacho ni girito ati hao watu nao kila mara en mana ni their outcome had never been experienced aya mane mi wacho kar kanyo nitiere ote machielo madani mondo mia kal kae Maka Kumu Junior aneno chenro kantiere Kirindo Kasgunga Mbita dibed ni sirkal chako project kendo tieko kaka gichake deberndi nikech kirango kaka gik ma Ruto osesingo kubiro kaluo kae projects ma oseketnegi foundations to kwamo ng'eny malich owacho ni nego sirkal ochak gimoro to tieki kapok ochako moro kendo jotelo miyiero kod oganda kaka MPs, MCAs kod governors onego okuongi utiek project magiyudo kane osechaki kod jotelo magikawo kargi moloyo chako mora kendo to bede dhi nyime kachaka kwamo ote gi thoth ka gintiere karka ka ng'antiere mumuli kae George Mbuta
Wycliffe Nyafuanga kaachiel koda ka Easter Achieng' ang' oyud thuolo mar duokogi to sani en adhi e kaunti ma Kisumu, Situ ma Kisumu. Easter, paro mano mar choko pach jopiny ka gimoro amora pok otim, kata kinde ma gigo dhi nyime jopiny obed gi ting' machal nade, mawacho ka en community consultation kaachiel koda ka ting' mag jod bura nitiere godo. Jafuanga osewacho ni en tim marach, owacho tabia mbaya mosebedo godo e pacho kae mar weyo ji mondo mi otim atima follow up. Nyaka gik moko onego bed ni luwo, sirkal onego bed ni bed efficient, kendo onego bed ni system tiyonwa, ok ni jopiny ema koro chako luwo system mondo mi one ni chenro ma gidwaro ochopo kare. Easter. Ayie gi mano ni system nego tini jopiny. Jopiny bende onego bed ni gin oversight body. Nikech wayudo ka jopiny samoro projects moko timre to ineno ka gimoro dhi marach to ere ga thuolo mar bedo program management committee. Nego jopiny rang ni sama iyiero jok ma bede project management committee, nego yier ok jok ma samoro jo siasa dwaro or ng'ama ja contractor dwaro, nego bed ni ji rire mondo gibede project management committee. Nikech kibede project management committee, ibo rango kaka projects dhi nyime tinyalo lokogi chon. Ama koko time maber, tinyalo tamri mondo project no otiek mondo chul ng'ato kapok otieko project kaka idwaro ka jopiny. And jopiny nego bed ni sami wakato gigi, thuolo nego bed samoro ok ing'e ni project management committee timo nade nikech oko lere maber kaka inyalo donjo e project management committee. For access to information samoro DOG to inyalo bet e project management committees nikech nyaka bed ni japiny moro nyaka bed kanyo. To kin japiny moket kanyo kik ibed japiny ma in oketi kanyo nikech idwa konyo mondo mi ba mbele. Moro kendo awacho ni tiere kaka nego warang kaka the Intergovernmental Budget Committee, IBEC, maketo kaka commissions mopogre marango kaka projects nego tim. Budget making process, mondo pese obi kuonde mwantiere, mondo projects mwadwa mondo tim, samoro wasiyudo ka jopiny ok bede gimiluongo ni budget making process. Koro project itimatima to ikia, to kinon, nikech koko time e higa mano nego bed ni time, ka higa ma obiro pod ene budget koso en nogole mowe to pesa ne to dosiket kan. Koro warango niya, jopiny bende sani wachako higa manyien e sirkal. Monego bed ni warango ni projects mage boket kando, nego bed ni wacho ni in ka japiny public participation nego bed ni bede. To samoro bende we jopiny oko, koro wakwayo jopiny riri mondo ibed ni sami timo gigi imbi ng'e ni projects mage midwa tim e gweng'i, and koko tim e gweng'i imbe ket duondi malo mondo sama auditor general bende wacho to imbi nyalo wacho ni an gik manwa wacho ni otim kama ok notim. Mane mabo miyo gik moko itieko e yo maler. To bende kok watimo magi to wabo yudo ka jopiny samoro iweyo oko mang'eny. To sani constitution mar Kenya no yawo thuolo ni japiny mondo olosi. Ka warango kaka joloso mag gik moko lokre, wawach ni ya japiny ok inyal ling to gik moko hinyi. Ko hinyi rang kaka adwa wacho this word Gen Z otima ng'o makoro owinj duondgi mag gik moko oloki. Wambe ka jopiny pare ni jo Gen Z to notiyo nade makata ok ochuli mondo ibi mondo iwach. Japiny bende samoro kinyise ni odhi kuonde moko to obo wacho ni to ere transport. To ere ang'o? Transport mari ok nyal chulni gi ng'ama onego bed ni tiyo tiji. Ko chulni transport, ibo timo mana tich ma ng'ato nego timi. Koro wapenjre niya, ka warango gima Gen Z notimo, moloko gik moko makoro gik moko bet ni odhi maber. Waneno ka pogruok nyalo bet. Mano nyiso ni in bende kumintiere. Inyalo chako loko michak penjo ni ang'o be gino ok timre kaka kama, ang'o be gino timre kaka kama. Ti penj mane aluora ni wan gi villages, ibenjo village council, penj nyaka kaka counties, ka gik moko timre e sub county kumi intiere, losi e sub county kumi intiere. Wabo yudo ni ka ji ochako loso, mochako nono budget, mochako timo nonro, tiere migape mopogre manyalo konyo ji timo gigi, to kata in ka japiny inyalo penjo gigi kata e baraza, kata kiyudo ng'ato e liete ma ji dhiega pilegi
penje gino liel sama ng'ano tiere ni daki nono nwa gini kumi beche cha samine liel bende ber malich kata kanisa kobiro ng'is ng'ama leme kamisa chieng' mar lemo no openje gigi kaka inyalo penj kaka jokristo. Erokamano. Erokamano ahinya. Odanwa ka okang' machielo nyakoro mo jwang' mondo mwaranga ni chenro mamoko ma pon tiere gwengewa makaluo nitie chenro ma sirkal okelo mag affordable housing. Nitie matimore Homa Bay, nitie matimore kaunti ma Kisumu. Kisumu alwora ma Lumumba estate mosebedo kanyo kuom thuolo mayo higni 60. Higa mokalo dwe mar 8 udigo ne umuki kendo chenro mag daro ji nosechak tim. Kata kane giywak kamano jodak, chenro no nodhi nyime. Kendo nokone kanyo nitie plan midhi ber kata ka imiyo gi omenda moro mondo ne ni ginyalo dar e yo machal nade. Wycliffe Nyafwanga, ntiere chenro maka jatend piny Kenya George Mbuta konwa ka karaka ini mida duoko penyo no to duoka mapiyo piyo. Jatend piny Kenya dhi Kisumu dwe ma wantieni. Erokamano. Some of the projects monego be no biro timo. Awacho ni nitie iluongo ni State Department for Urban Development ma Lumumba costing 5.6 billion. Project is over 90% done, and ready. That is one of the projects. The other project, one thing luongo ni Lake Victoria Water Services project. The entire project is 7.2 billion. Toma obiro specifically launch in 1.2 billion. No man. Nitiere Otonglo treatment plant milo sama woyo kodini. And one tiere gi infrastructural development for both sewer and water system within Kisumu County, worth 7.2 billion. And he expand the Dunga plant. We also have the plant Mantiere Kajulu distribution. Iti menikechi kineno Kisumu part of Nyamasari Ginikocha waonge gi sewer system. Kendo kiwuotho Nyalenda gini onge sewer system. Koro gima gitimo sani, the 7.2 billion project and mar distribution for both water and sewer system. Me open up go Kisumu County. Kiwe mano, wanti gi another project miluongo ni gini iluongo ni upgrading to bitumen Koru town 11 kilometers. Ma itime gi joka Kera worth 892 million. The project as of now is at 7% and it can be considered for the launching. Kwa mano wanti upgrading to bitumen standard Maseno, Kombewa, Kalandini road. Mais 40 kilometers. Mais worth 1.4 billion. It's a Kera project. It's 67% done. And Mano Bewadwani consider for the launch. Besides that one, we also have the Marine School. Marine School, Mano Mantire Kajo Marine, Port Mwalo Penyi Kajachande. One gi phase 1 construction, Mar hostel, ma capacity Marine 500 students. So it cost 595 million. The project not chakre 2019. The project no ends 2021, December. And then one take phase 2. Phase 2 and safety training facility. Same Marine School. Cost 247 million. Start date was 2019. New Rumo 2022. The second, the phase 2 cost 843 million Kenya shillings. Mago be wadwani mondo won pinyo timangowa obi launch mano within Kisumu County. Kamano. Yes. Weche gi thoth ahinya. To en ang'o matimore kar kae? Okwe project otieki maneno rumo. En ang'o mibiro launch project ma 67% done. Kata mose kao atamalo 67 mano ka irango weche mailose kar kae mano apayano mantiere Maseno, Kombewa, Kalandini kod mano ma Maseno town apayano. Yes. En 67% done. En ang'o miyo ibi time kapok orumo. Ok wawe chopa 100
mar 90% ni bende nitiere karka miwacho ni mano wechego mago mag chenro mag gedo mago mag chenro mag iwacho ni mano mar urban development no State Department for Urban Development. Yes, mago mag affordable housing mantiere Lumumba kama gintiere giduto thoth gipoko chopo 100% ni mana ka iwacho mano Marine School kod mano ma Nyabondo miwacho ni ready for launching. En ang'o matimore karka? Sirkal ok bed ni orikni gi timo launching? Korikni. Mokwongo wan kako nagi. Wan gi ilo kabisa kendo wamor kabisa. Ilo ni makelo jatend piny Kenya. Wacho ni niya, for the last 25 years, National Housing Corporation, obedo kaonge gi jaluo. For the first time, President Ruto has given us a director, Joshua Nyamori, wakili. Joshua Nyamori has ensured ni project, one gisani project in Homa Bay, one tigi project Kisumo, kigio ute manoger gi National Housing in the previous regime, Arena, Undie, gin ute manoger long time ago. So for the last 25 years, poko any project in Luo Nyanza, Mar National Housing Corporation. Ringo maja ten piny Kenya biro guka luo sane nikech siasa koso dongruok. Mokwongo won piny biro piny Luo, joluo gin jo Kenya kendo gichulo osuru. To joluo be nigi ilo kendo gi mor gima wuon piny otimo negi. Onyalo kawo for the first time obedo gi finance minister. Papok mobedo kod chakre gine independence. Bota gine en siasa koso en dongruok ma kelo jatend piny. Dongruok dhi gi siasa. Kore ndongruok gi siasa. Ibi kata moi noko ni siasa mbaya, maisha mbaya. Aya, makparo nanga duogiri. Nyafuanga. Jalo nyoshi mag telo kendo setimo dongruok mopogore piny Kenya, Djibouti, Rangane, Somalia, kode misebede e chenro gi duto. Projects onego gibedo launched ka gichopo atamalo adi nikech sani ero wacho ni en ilo ema kelo jatend piny jowa nigi ilo. To ilo ni kapok ochopo atamalo 100. En 67, 70, 90 kama gintiere karaka. Ogi mosi chopo atamalo 100. Manya wacho ni jatend piny Kenya biro rango kopogore gi mano mar Nyabondo Trauma Center ma ochiegni kanyo wacho ni makoro man Nyakach machiegni ma kendo gidudo sibedo karaka orito neno kako dhi bedo. Ero kamano mokwongo ker nigi ratiro mar biro neno kaka project dhi mbele. Mano chiko yiene mondo biro ne nikech en bo ja Kenya. Taxpayers money. Koro ko winjo ko chwoye kaka jojo wacho ni ilono onego bi ong'i. But project management iyudo ka kitimo project achiel to break ga project into phases. Koro ko wunde ne idwa ger kata ne infrastructure kata idwa ger kaka iwinjo ko wacho ni nitie yo ndara mano ne ko chaka as part of infrastructure cha. Koro wacho ni component mar yot manade orumo. And 1.7 billion, but the whole project, for example, is 7 billion. Koro we push ndarani as a component mar launching cha mago gikmati moraga as long as ni kiti moga project management to project ko yeni mo team de chelte nikech yudo ko team de chelte onde bedo makosa. Koro ki break into component lungo ne critical part management yudo ko team maorum enena ne koro wan be jo siasa benie yeka to kere be ja siasa to kisomo Kenya kaka kodi somene na kaka chalo gi siasa makanya ka be koro go kona mopogore koro kumisa so etiendi miwinjo ko area ni onego ikwongi biye kiwacha dieni to wasa gombo dongruok kaka wan joluo wasa gombo dongruok malit miwuoro makadang bed ni ute mag Lumumba go 90% done to odwa no bi to kare obi to samo launch mo bed final launch ko ene shida ni okocha ko duogo launch kendo ma kopo no timo no chako duogo to ko en mo lose kende de bed ni kanya kama telo ma pachoka yude weche gi mopogore nikech ka na paya mabor wachi makombewa nyaka Maseno malo kae kilomita 40 oyawo ma Maseno kanya karata wachi kuom ranyisi ochopo rata ochopo kata kilomita 20 kowuok Maseno town kanyo e thuolo no duto kochako en gi thuolo machielo mar duogo yawo mawuok rata kochomo kombewa ok tim kamano nikech contractor miyo gine achiel yo nego beda component mar bigger project kwa kaini kata Western Kenya Development Consolidation moro medwa tin te wacho ne part of project and Lawson Dara, part of project and Wounded Trauma Center, part of project and kaka weche mag housing ka koro keti metimega in installment kwa yudo ka component mar yo urumo koro launch to ke launch yo nikech ngene chulega gi development agency achiel kain kura okenya wacho ne kura launching of kiani Homa Bay Rongo Road ka yono no nego chop yono no nego chop kisi ok tim kamano fine
ene seche moko ker dwa bire mondo miembo embe nige ilo ni something like this is happening e Luo Nyanza e sama wantiere ni koro ing'e ni chuno no dono launch ahead of time koro the element mar politics bok dagi gole oko nikech ing'e ni wach be simple okiwe room complete matiminade mondo launch mana make sense koro gima watimo chiel nikech kisa none kaluwore kaka ji nochopo e sirikal na wacho ni kaka ne mondo kata duogo kogo ka ok wane platform nuo biro duogo wacho ni ker asabedo kode piny e platform moko en gi ilo akig momiyo ne en gi ilo mag Luo Nyanza I don't know why pok ang'eyo ga ever since iyudo ka gik matimore ka Luo en gik machuoyega mano maybe ohero inyalo bedo ng'ama owacho ni kata jaoda nosadhi to bawe mamono duogi mano ne nyawo nitie jok mohero koro iyudo ka en gi specific interest moko mang'eny e Luo Nyanza kata mobe odhi duoge ute miwinji wacho kaka neno osatimcha asewinjo rumbi ni onyalo akuro mochako kal omose joma bei politics okwagulo oko the only thing mwanwa wacho ni niya gimo bedo launch kako bedo launch no obed in schedule to time according to kako nago time kosa timo to ngeno kata duo manda kendo mid launch micro mid launch mano wango oge shida lakini otime according to contract kikwacha kwa launch pap kati weyo kaka mano time kaji man mko kwacha wacho kabonyo yeah ero kamano Wycliffe Nyafwanga Easter kapo kaka uyo machielo ami thuolo mondo mi lerno karaka siasa ni poge yo machalna nikech wacho ni obiro nikech ilo bang' gwelo jotelo ma kuma wuok e alwora wa Nyanza to biro limo Nyanza ten Kisumu to dhi Siaya odhi Homa Bay giruto tim mana gi ilo ma wacho ni ero koro sani warango neno kaka wadaloso lalo makalo dhogoyo sieko wadaloso lalo musetheko kuom kinde malach no wache kinde mokalo chako duogo wache ko chako bedo launch gik mathoth mapontiere karka paro mabiro e chwalo dongruok kata yango gi ka siasa bede ntiere karka de bed ni moko kuom weche ma jo bedo kata kaluwo to bang'e ka weche osedhi mopogore projects ka wiga chiel gi ariyo kapodi chaki duog iyawe kendo ka yiero kayo siasa to ema ka okigo siasa maber to dongruok bende ok bi maber nikech kata e pinye counties ibo yudo ni wards moko yudo gik moko ma nikech ginge kaka gigo siasa gi maber gi governors koro mae nyaka bed ni ng'eyo ni ing'e kaka igo siasa ni kodi koro president mondo gik ma onego bed ni timo nikech wawacho ni gik moko miwacho ni nego bed ni kelo ibo yudo ka jatelo mar piny kobiro kuonde moko to jok monego tim gikgi kane giduodo tiendegi kuonde moko to gidhiro gigo mondo tim maber nikech koro rameny mar piny nitie kuomgi to nego kik obed kamano ni jatelo mar piny ema onego bed ni nyaka bed nitiere kamoro korka gik moko timre tiere jok mondiki monego bed ni timo tijegi mondo kane gitimo tijegi to jatelo mondikogi boranga ni tijni ositiek nikech Kenya to duong' to wan wawacho kaka jok ma obet koni mosineno thidruok ji osebedo ni othir nikech kaka ne ji siasa nitimo nikech kokigo kura kamoro to koro ok iyud gik moko to aparo ni koro gimatimre sani waneno ka siasa lokre matin ni ok ochuno ni nyaka bed ni digo kura kamoro unyalo tiyo kanyakla nikech mondo piny te odongre mondo kik jok moko kaka ni wacho ni kambi moro ne nitie kambi onge Kenya te en kambi mar ji te erokamano iwacho ni en kambi mag ji duto kama nitiere karka ntipe en adier koso ok lokore magi kore wacho ni timo nikech koro wang'weyo sirikal siasa ok olokore wuoga ne serikal sani mochako chwanyore maisha mbaya siasa mbaya magi gidoko ne ka de telo manyien ni oko loke ineno iwendo Kenya the fact ni nitiere jowa mane nitiere kaka weche siasa nogore mamit ma wabedo gi good osiepe gi serikal ka ma is a public thing done kaka jo biro Kisumu gi gero kendo wuoyo gero ni gini nyaka tim to awuoyo gi Neema to wuoyo ng'ane to iwinjo ka jojo sagisi ni Neema osawacho nang'o kelo certificate ka wuoyo mane kaka itimega but it's just politics but in nature of politics kata US ndalo Democrats
wang'eyo ni military enterprise yudo pesa. Nikech Democrats ema kelo lweny kisomo kana Afghanistan en enterprise mar Democrats. Ka Republican donjo wang'eyo ni en mar middle class. Koro the whole world en mana ka koringo ba. En Kenya ka koren toxic. En siasa emechano gi dongruoge mabiro 2027. Mano ote mar Ruth Chieng mano penjo kar ka wadhi yueyo. George. Ero kamano. 2027 kwane go sani. 2027 wang'eyo maber ni jasiasa ero ng'ama nigi kwano. Kwano ni en gi support gi jopiny. To en wach manyicha wacho ka last week en achaka nwae kawuono. Ni lweny ma nyotimore chande mar Gen Z cha was a good opening ne the Luo community. Kendo wuok gimanye giwuok o chande onyiso serikal ni kara nitiere joma wan ga iye ka ma samoro ok ni kodwa achiel. To koro ombo wuok oko mokoni kara the best thing en nya koro wakelo wetewa kamoro timre go nade watigo. To gimanya kigema maduong' kabisa ni William Ruto is a life member of ODM and is life member number 3 in ODM. Koro wach moyo ni kiani gijaluo gijalango ni onge dala gini ni kanye. Iwinja. Make kan koro mo jwang weche thoth. Wayo ko chako wacho life member. Angwa kono ne mathoth matie kar ka. Embe no ja ODM to da. Mago mathoth ang'e wabolo chieng machielo to sani waranga ne weche mag dongruok mantiere kar kae. Wakao thuolo mar yueyo sani en dakika 30 tok sa 4 mar okinyi ka waduogo waranga ne gik matimore kaunti ma Homa Bay. Matimore Kisumu kod matimore kaunti ma Migori kod jofwambo waduto moke e kuonde go duto. Waduogo bang' yueyo masani kik idhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Imagine usikwe na stress. Kama ijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ma-ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *273#. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo.
dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kero nyakura mo jwange tielo mogik mara mbako romo medo rango kawanono dongruoge mopogore opogore county. Nitiere dongruok ma jatend piny Kenya osebedo ka singo ne jowa mantiere counties mopogore opogore. Wayudo Ali Abich kinde mabiro kae ka wayude achiel kachiel wayudo thuolo mar tudruok kode achiel kachiel mano ka wantiere karka to yena mondo mi ranga ne SMS line wa ma en 3:6 ni to iwache yo machal nade mana ka wantiere karka iwacho ni jok mosebedo kanyo kaluowa achiel kachiel Abicho ikore kosopodi aya Abicho ikore yo makare kentie county ma Homa Bay anga kawe kato banga duok kum ote mantiere karka mondo wayude Ali Abich oyawre Homa Bay uchewe yo machal nade arwakni machiegni konwa wanono kawuono dongruoge mantiere counties mopogore opogore. Jodak Homa Bay wacho nade singo kachiel koda kagigo ma ibi yaw kata miyango kod sirkal mar Kenya Kwanza kotel kod jatend piny Kenya William Ruto gichal nade nyaka sani chal magi losane kod jopiny kanyo mondo miwane chal mar wache county ma Homa Bay. Cleophas Oluoch wawinji makare kwa bira chiel kachiel kendo wabago twak kalwa kod twak ma wan godo Ramogi TV kinyi makawuono kwa menyo ma okuom dongruoge mopogore ma sirkal mar Kenya Kwanza ka hotel ko jatend piny William Ruto na osengo anya to ne jodak e county ma Homa Bay kandi bang' kane oyiere yiero mag 2022. Cleophas Oluoch county ma Homa Bay kae achiel kuom counties ma en county ma jatend piny William Ruto osebedo ka timo limbe mathoth mokalo ka opim kod counties mamoko e piny Luo kaendi nyaka nodonjo ofis kendo osebedo kochiwo singo mag dongruok mopogore opogore mar konyo to beno ngima jopiny mantiere county kaendi kama na mapiyo piyo kapok amiyo jopiny thuolo mondo mi giwach ni to be gineno ka singo mag dongruok mane jatend piny William Ruto osingo ne jodak e county ma Homa Bay kaendi bende chopo kare. Nyalo wacho ni nitiere moko ma kama oting'o gedo mag ne ute mane oyueyo mane ochako e tielo mokwongo ma osebedo ka dhi nyime e boma ma Homa Bay kaendi gedo mar Koginga Fish Market ma bende itimo kod piny owacho mamalo e nengo maromo $300 ne chenro machiel kuom chenro mag dongruok mane jatend piny William Ruto osingo ne jodak ma Homa Bay kandi chenro mar bero dhowath mapaya ma Homa Bay kachiel kod dhowedhe mamoko machalo Kindu Bay kod dhowedhe mamoko moluoro nam Lure tie e county ma Homa Bay kandi ka bende limbe mare mogik manotimo Homa Bay kandi nosingo bero dhowedhe mopogore opogore mane ni jolupo matiyo kod nam Lolwe e county kandi obedo kod lwasi makare madhi nyime kod chenro mag lupo kod bende konyo e rakruok kod weche midhiero ma jolupo mag nam Lolwe osebedo kaneno kalo kod sanda magiyudo ka wuok e lwet obila ma piny Uganda kod Tanzania mwaseneno kata odoko ni nochiwo singo makamano to jolupo matiyo kod nam Lolwe pod golo ywak margi okinyi gotieno kalo kod sanda magiyudo. Ok abi ketho sa en mor mara mabede twak kod mokumo jopiny e county ma Homa Bay kandi ma wadwa nyiso pachwa ni pasgi ni to gineno ade kalo kod singo mopogore mag dongruok ma jatend piny William Ruto osebedo ka singo mar bero ngima jodak e county kandi tingiswa ne kaka chiel kuom jodak ma Homa Bay kandi gin kidongruok mage mineno ka kinyalo chori gi koni mondo giswa ni to gin dongruok mage mopogore mineno ka jatend piny nochingo to bineno ka gichopo kare ma konyo jopiny Homa Bay kandi ki chako gi nyingi king'iyo kamera kocha. An niluonga ni George Chanda an jadak ma Homa Bay kaeni an achiel kuom jogo mane osebedo ka tiyo e bwo South Nyanza County Council kae to Homa Bay County Council to gi other councils ma wan godo mane osebedo disband. Koro sani wang'iyo development ma national development kama jatelo marwa ma waluoro Rais Ruto osebedo ka biro ka losonwa mondo wayud kaka wanyalo yudo gi dongruok. Achiel kuomgi en Homa Bay Paya achiel kuomgi en Homa Bay Paya ma waneno ka cheringo mag sirkal ka loso wakwayo ni Homa Bay Paya olos mapiyo piyo nikech meli
ma Kisumu kabiro kae ni pok ochako ng'wech. To wadwaro meli mondo ting' raia kagolo from Homa Bay to Kindu. Secondly, Kindu Bay Beach mane nitie chon, Kindu Bay Pier mane nitie 1900 nyaka sani no collapse. To wakwayo rais marwa ma Rais Ruto mondo bi olosnwa beaches go ero to gi harbor to piers go mondo jopiny one kaka nyalo ringo along the twin between these two towns, Homa Bay, Kindu Bay and Kisumu. Secondly, wachakwa yudo barabara from Sori to Mbita. Wanga yore go osekelo na chandruok maduong' mokalo makata sani gima dhi mbele kanyo onge. To jopiny kaka wa jopiny jo Homa Bay wakwayo rais marwa Mwaluoro mondo bi olosnwa mondo okel sirkal manyalo losnwa yore go ero Ombita Homa Bay, Mbita Sori mondo losnwa mapiyo piyo mondo ji oyud kaka nyalo ringo mapiyo piyo nikech sechege wanga yore go ero omoko mtokni ok nyal ringo ndalo koth. Secondly, adhi Migori ne nitie beach, Migori nitiere Lichota airstrip. Lichota airstrip an achiel kuom joma nopime 1981. To Lichota ka nwapimo nikech nwaseng'e gima biro masani koro ni counties ni nwaseng'e ni biro. Koro Lichota airstrip nyiso wawinjo ni idwa loso bedo a very big airport. Oloso mapiyo piyo mondo tudruok obed from Migori to Nairobi and Homa and other towns. Koro wakwayo rais rais maro mondo oyud kaka onyalo loso airstrip go ero achiel Kabunde airstrip be nwapimo 1980 nyaka sani odhi maber to kobedo maber wadwa gere udi makata koth chwe to ok nyal goyo jolimbe malimo wakoni. Mane gima wadwaro mondo rais maro olosnwa to gi cold storage rech tow makuno mecho no sechak ni loso poko dhi mbele. Wadwaro los gi mondo rech kik kethre ni joelni. Mana achiel gik mwa yuago mondo rais otimnwa wambon kuom tich mar rais osechako timonwa. Oendelea gi konyowa kaluwore gi mjumbe mecho miyo my finance wago nero kamano. Erokamano ahinya kuom paro machalo kamano bi nyalo to achiel kuom ma Homa Bay kandi bineno ka singo mag dongruok ma jatend piny osebedo ka chiwo jodak e kaunti mondo bene tim ne chendo gi tim konye ma jodak e kaunti kandi. Ni Dutieno an chairman ma bora ministry Sonam Youth Group. Ana kwayo president ngech no singo mang'eny mag dongruok to ok wanen gi kaka paya dhi bat jogo tiyo maber but wadano okonywa mapiyo piyo nikech kata ka water be nowacho no dhi timo maber. En me sekta ma kata bora be nowacho no biro manyo nwa kata jomoko mondo ketnwa kuonde go mondo me wakonye e weche mag dongruok. Wakwayo ni konyalo yie to mondo ruwe chenro yore ma kaka Kipasi madhi gore junction madhi Mbita. Wakwayo ni koyie to gonwa lam nikech yore go kaka wano jo bora wathago sama koth chwe waonge kwe abira bende koro chuno nyaka wakon gi pesa man malo nikech kaluwore gi hali mar yo kaka chalo. Te wachako wacho ni kaber to chako duogo dala ka mondo ng'inwa weche mag yore mano kwano gi bato ng'e gi nying gi yore makandiga gini ka winjo go e lam mondo mi Homa Bay County obed gimoro maber nyaka weche mag Migori go waneno ka weche mag Migori go weche cheno mag ndara. Te wako president ni koyie to mondo los macheno madongo nikech adiri chiro kaka wan soko mjenga ka waonge chiro malong'o to through national wakwayo ni koyie to be waka support mondo mi Homa Bay County government mondo ne maber kaka wanyalo timo mondo obed gi dongruok. Wagondo kamano kuom gima tono maber okawo nyithiwa keto sirikal wakaro mer kawo gi mana kamane pacha. Atiko kod ng'ama chielo Homa Bay County kandi wang'e ni en achiel kuom en county mane kod beaches mathoth kendo kama chendo mag lupo dhi nyime kopim kod counties mamoko wendo luro nam lolwe to kinde manotimo limbe no singo bero moko kuom dho wedhe county kandi mar konyo bero ngima jolupo ka cheko neno ne dhiro ma jolupo osebedo ka nene kandi kama nikech jolupo nigi shida kendo iyudo ka weche ng'eny ma giwacho pile wakwan dho wedhegi konyalo yie to mondo los mapiyo piyo mondo jolupo bed gi kwe nikech ka onge ohala to kata nyithindo ok nyalo yudo gimo maber. Mano e pacha kaka dang' awachi. Erokamano Cleophas kapok aduoke studio we akawo pa kachako gi nyinga iluonga ni Denzil Mondi Owiyo
former aspirant Homa Bay Central Ward. Mokwongo adwa kawo thuolo mar goyo erokamano ne wuodwa kata jatendwa mar Kenya ma en Mheshimiwa Ruto kuom kawo yawuotwa Homa Bay ka kendo oketogi kuonde makoro at least ginyalo yudo kaka gikelonwa dongruok. Wagoyo erokamano maduong' ahinya. Koro kadok e penjo mipenjo, dongruok ma timore Homa Bay ka gisetemo kar nyalogi lakini pok ochopo kare. Mana kaka achiel kuomwa osewacho kanyo, nitiere nderni ma onego bed ni iloso kendo mondo tieki. Ging'eyo gi ka biluongo nyingegi, wakwayo mondo gitem giketnwagi e tim. Jo boda bende pod ywak kendo giywak mang'eny kabisa. Wagombo ni chenro manopango negi kaka nopango mondo otimnegi, wakwayo ni mondo yie ochopi otimnegi. Kendo wagombo ni koyie to duoge nolimo wadichiel. Ochako duog jolemwa kendo duto gik manopango ni mondo otim oketi e tim. To ang'eyo ni ok dotim gi dichiel te, lakini otema kar nyalo mare. Wakwayo mondo otim duto monyalo timo mondo jowa onwang' maber kendo owinji maber kaka jowa mamoko bende winjo. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mano ne moko kuom paro ma kaunti kendi golo kalore kod chenro mag dongruok mopogore ma William Ruto nosebedo maneno ni okonyo e bero ngima jodak moko ma osedhi kare to nitie kendo mowinjore ma gidwa ni mondo mi jatend piny otem mapiyo mondo mi chenro mag dongruok te mosesingo e kaunti kandi ochop kare mar konyo e bero ngima jodak e kaunti ma Homa Bay kandi mana kaka otimo e gwenge mamoko. Cleophas, kia onge penjo taboduok achiel e studio mondo idhi nyime kod twak watu wadhi nyime kod luwo e weche manyien ma wan godo e kaunti ma Homa Bay kandi. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Ile Beach bago twak yo makare jopiny ogolo paro. Iwacho ni siso ma gintiere godo siso manwa loso kar ka siso mar dongruok kendo en riyo mar dongruok ochopo ne jopiny. Erokamano ahinya waweyi mondo midhi manyo weche mamoko mantiere okinyi ma kawuono wan ka wantiere e studio kar ka ng'eni wada yudo chenro mopogore opogore ma pod biro kar ka dongi thuolo matin ahinya ne dakika 5 onego wati kode yo makare. Easter chieng' abiro iri mondo mi ayudane pachi mantiere kar ka jopiny nigi riyo mag dongruok to ka gibiro debed ni mokwongo ntiere chenro manya wacho ni iwacho ni en targeted stagnation kata en chenro ma ochan ni chenro moko kochak gi sirkal to gichunga mondo mi wane ni siasa ma bende sewacho ni en gino manyaka chan e yo makare ochop kare. Iwacho ni chenro ka chenro nyabedo ni en targeted kata e gwengewa mondo ne ni siasa bende oyudo thuolo mar donje mondo jowa bende ochunge e weche mag siasa motegno. Paro no kangi med kanyo gi paro ni mogik mana ka mwatieko chenro kar kae machiegni. Wan gi thuolo ma sandi ka wayudo ni ka wanyalo tiyo gi sirkal mondo pesa monego bed ni biro kae mondo gol stagnation mosineno mathiro ji kabisa. Mondo omenda mabiro jok mantiere piny ka omenda bendo giti gi pesa no maber mondo kik wabed gi mibadhi ma kata ka pesa nitiere to keli to projects monego bed ni kelo dongruok okel dongruok nikech nitie jok moko mamiyo thirno medre kata ka omenda nitie. Koro wan wakwayo ni mondo otim gik machal kamagi to sami timo gik machal kamagi to obed ni en kama wabed gi thuolo ma ji te nyalo bedo ka nyalo bedo gi dongruok ma gionge gi gik ma hinyogi kata ka wawach koro mae to nyaka wach nikech kata kamine sama dongruok biro kik wabed ni wabed gi dongruok ma pod ka intiere to pod iyudo kaka ihinyori kata e odi. Koro gender based violence bende wakwayo ni bende ononie e mier nikech ka dongruok biro kik wabed ni dongruok biro to pod ji bende hinyre e udi ma kata ber ma ineno ka dongruok biro ok yud e yot. Koro ka dongruok telo biro koni telo biro gi dongruok mabiro gi pesa mabiro gi omenda obed ni pach ji yawre and pach ji koyawre to ji nyalo tiyo tich mamiyo gibet gi dak mar kwe kuonde te ma gintiere to gitiyo matek to pesa ma gitiyo neno duogo negi gi jopiny. Erokamano. Easter kapok aweyi kanyo kata miwuok en adier nitie chenro ma sirkal osechako to oganda neno ni adier sirkal okonyowa kendo wantiere kar ka kiloso kaka jadak ma Kisumu kata e counties mamoko ma bende osebedo kiwuotho alwora mag Nyanza mwanyalo wacho ni adieri kato sirkal osekonyo to kuom machielo bende sirkal osebedo ka oninde tich. Awacho kamano nikech awacho ka ng'ama osebet alwora ni aneno ka gik moko tiere mopogre. Aneno ka pogruok bet ka pesa monego bed ni biro koa malo
riwre gi pesa mantiere county government. To kantiere that spirit of collaboration, to wayudo ka dongruok nitiere. Tiyudo ka gik moko chako lokre mopogre opogre. Ndalo moko ana Imbo. Ndara ne rach ma ka kiwuok Kisumu ka kidwa dhi Bondo. Ne kawi seche mang'eny malich. To nikech waneno ka dongruok biro ma projects monego bed ni tim, itsa monego timgi, sani ndara ber malich. Ndara teri kuonde maber ma kata kidwa timo tiji yot. So cost of doing business bende dok piny. Koro gik ma waneno kamano ni gik ma dongruok nitiere, japiny nyalo neno gi, ok gibi neno gi mapiyo, tineno mos ka lokruok bet. Nikech kata nyithindo kata dwa dok e skul, cost of dok skul bet matin nikech transport odok piny kuonde moko. Koro gik machal kamago ineno ka gik moko bet mayot matin, to pod bokawowa muda mang'eny matin. Chino wabet ka wan e thirno mang'eny kabisa. Kichako neno kaka gik moko lokre mos. To wabo yudo ka jopiny mantiere kuonde moko mane ntiere iwacho ni nitiere kuonde. Sani mit liet mabiro ni wambe dek wayudie mondo wawinje no chalo nade, mondo jopiny bende owinj kaka bede e sirkal bende ber ka ji te yudo gik monego giyud nikech gin jopiny ma Kenya. Erokamano Easter Chieng kuom wach mari mogik bende mantiere kar kae. George Mbuta biro iri mondo imiya wach mari mogik ka watieko kar kae. Dongruok en gima oganda wa nigi siso kendo riyo mar yudo. Waikre yo machal nade mag rwakogi kendo mag rito dongruoge mobiro nokalu. Erokamano. Mana kaka nawacho ni wuon piny kelo development kendo sani sirikal ma wantiego ni en sirikal ma marwa. Mana kaka Kizungu wacho ni nothing for us without us. Mae sirikal ma marwa. King'iyo sani Kisumo wantie gi miluongo ni Hafco kama jolweny oyawe, nitie supermarket, to nitiere petrol station ma jowa moko samoro nyalo ringo madhi ol mafuta magiyudo ka gichulo less than 20 shillings a litre. Dongruok madhi biro en dongruok maber ahinya nikech ei nam sani nitiere idwa nokunye Kisumo kacha nikech otany. Sami kunye cha tich ibedo mang'eny kabisa. Kendo en project maduong' kabisa ma involve both the Kenya government, Uganda government, Tanzania government, joma tiyo gi nam. Koro dongruok madhi biro, wuon piny dhi biro mathoth e piny Luo, not only Kisumu. Nikech kaka wang'e sani maber, ing'e ni siasa kitena tatimi nade? Tateni. To oseneno kano wateni adier, kane piny liel kendo piny nyaliet. To Raila Odinga nyowuoka moko kunya timore kama. Mochungi wuon piny, mokawo wuon piny odhigo KICC, wuon piny wuoyo gi piny, kano kunya wuoyo gi jopiny before that. Koro magiro wa jodalawa. Waikre uru, kendo wang'e uru, nikech ka finance wan godo, sani ok wacho ni pesa delay, nikech ng'atno ma release pesa, mochung'ne pesa, en onagiwa. Wantiere gi energy, wantiere gi petroleum, attorney general, onagi kata sani wadhi bedo gi new PSS manyien, wadhi bedo gi state corporation, head of state corporations, directors mag board manyien. Ochopo sama koro wa embrace sirikal nikech en marwa. Kendo ka wuon piny obiro to warwake uru gi ilo mondo obed kodwa. Ang'e chunya sibedo kode higni 18 sani. Ta korwake kamoro to aneno ga ka chunye bedo kanyo kabisa. To ng'e maber ni kata mana skul mosome en mar Raila Odinga mar ODM nogono. To chako dok dala. Wakauru gini kendo warwakuru gini ma marwa. Erokamano ahinya George Mbuta. Wacha ni ma marwa. Wach mogik Wycliffe Nyafwanga. Nokwako ago erokamano ne show makawuono. Maendeleo moro amora ma itime pinyga itimo gi policy to Kenya osebedo kanti makaka na kaka wantiere ni. Nyiso ni pok yore mag demokrasia ma pok otegno. Koro ka sirikal obiro mo temo dwa tiyo kodwa mondo wayude maendeleo 1 2 3. Akwayo ni wambe wachudo sudu mana ka jojo wacheno. Mondo wabede achiel gi sirikal to dongruok moro amora manitie mosabedo midwa kele kidwa gera udi kidwa kaka sani ndara weche mag ndara gi wakawo gi mayot to chon mondo mene ndara no get ma consistent ka luo no ken gi mayot wan wuotho gi chuodho malich miwuoro
weche mag stima gin gik moko mwakawo masimple to gin gik masimple koro wati gi sirikal samine no nafas nitiere ni mondo ng'ama nyalo yudo konyruok moro amora timna nade oyudo konyruok bai bedo minister mar finance to minister mar energy kata wadage kata wayie to wane sirikal enena ne koro complication obede azimio lakini kibedo kata kibedo kamoro te wacho na pana poko timore kama mondo wach chiu mijingo manyalo chimore gimo nyalo yudo wayudi nyithindo manyalo tere school pimodho manyalo bedo nitie mondo dongruok obed kaluwo Nyanza hata wasagoero kamano nikech muya niko mimiya George wacho ngoro nitie wach moro achiel tu kotieko mogik ni agoero kamano ne PS Omolo nitie project motimo mar orphanage ma nyithindo okawa 1,000 nyithindo nyithi kiye oter Tom Mboya University kendo nyithindo gi kodi puonjogi German nikech wadwaro ni January tarik 18 to gidhi kaje gidhi Germany gidhi ti Germany en labor force kendo wagoero kamano ne president kutimo no bilateral agreement between the Kenya government and the German ni sani koro kwadhi produce jotich giben ma produce from Tom Mboya University Homa Bay kagedhi kocha ero kamano kuom tich matimore aero kamano ahinya nyakoro mogi jwang mano George Mbuta jasiasa mabende wanogo ukinyi makawuono kaachiel koda ka Wycliffe Nyafwanga mano jalony weche mag telo kaachiel koda ka Easter Achieng ka ntiere studio ma Kisumu eru kamana ahinya kuom yudo thuolo matwa kodwa achiel kachiel ukinyi makaone chenro mar mbako romo kamano arango weche mopogore opogore dakika osekalo 50 koda beach tok sa 4 do ma dakika 5 kane romo sa beach mano mara onyango mano ema dhi kelo e giko to nyaka sani weche mamoko bende mwaluoni manyaka sani wadhi bedo kae ka wan godo achiel kachiel ka nyaka sani yangore ni jogo mane omaki nyoro ka gintiere gi giri mago bila bich ochwal gi nyaka e doho mano kotenore koda lal maga chije mane ntiere kata mabuse 13 mano moting'o nyaka Collins Jumaisi ma bende itudo kod nek mano makware ochwal gi e doho ukinyi ma kawuono kendo koro po idwaro mondo ikwayo do mondo migi maojo min buche makanyo ndalo 14 mar timo nonro kata mondo migi kan gi obila makamago ete sendo obila no mano ma gigiri mathoth ang'yudo weche manyien mag migago kagi kacha ng'ichwelo kod mano maro imore nata e chenro makawuono mar rupiny kod mbako romo ka ntiere kae kod jowa mane omako kamera Willy Maina wacho kanyo gi jogo duto mane ntiere obado gi lange duto Rosie kod Liz eruru kamano ahinya saye mondo ritu kaachiel koda ka jafwambo marwa Ali Abich mano miyowa report e yo makare kaachiel koda ka director wa machielo mantiere kar kanyo agenda wayud thuolo nyakoro mogi jwang mar winjo mathoth e Ramogi TV nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyo kwar mokiewo nyaka chisango oriti masani